marwa mar ODM nokonwa ni for now wantie broad-based government. To ma wantie broad-based government kik iting dhogi ni wacho Twotam. Kik iting dhogi ni wacho Wantam. Mano ndam kata okang' wabro chope ka wasepimo kaka piny dhi. Nikech ing'e ni siasa lokre pile pile, siasa ok en static. To 2027 pod bor. Koro wago uru wang'wa mondo wane ane kaka piny dhi. To samwago wang'wa no, to waket mainwa te e gero chama. Nikech kata ka 2027 ochopo, kata kochopo ni koro ji dhi wuoyo, to nyaka bed ni chamo tegno. Kore ka wan be kwagolo duondwa mesa, tinyalo winjwa. To sama wagero chama no, wang'eyo Jakom nong'eyo ni stand manokaoni nokomoro jopiny mang'eny. To nokoni gima jopiny bro ng'eyo, kata bro miyo jopiny duog mirwak gimwatimoni. En ni gik manyocha wandiko maniluongo ni 10-point agenda ka. Ema koro wa make sure ni kata sama wagero chama, to mago be wago tik ni timo. Nikech adier gigo ka dino timre kata kotimo